gi chuny moro ni remb dhano konego chwer. Koro mano bende oseduoko chien e yore moko nikech jok modongo to koluro chwero remo. Wawinjo kata ni mana kane ji gore 207 kaeri ni Naivasha kanyo kikadhe komak jelo kata joluo mane Naivasha go ni mok itomo na chupo te ming'ado godo nyimgi nitero gi nyango. Mago wano joluo no kohero gik makamano. Miyo wano kwasehinyo jo Kenya ahinya, lakini wahero chung' adieri to jok modongo to kohero chung' adieri. Emomiyo ineno to kendo gima lich ahinya ni joma ok ohero chung' adieri go kendo koro ka dogruok to giberie to wakawo mana Okuyu kende ni. Okuyu ne ok ohero chung' adieri tineno ka mwandu to gin go kabisa. To kata to kendo gima lich mokwongo ni wan joluo kwadwa dhi kamoro to kata wan ma joluo kendwa to ni wan English modwa no wachi idho luo kodwa no wachi ni idho luo no kiwacho to in piny matin ono kanyo bende mano nyawo maro mosego wa piny nikech ineno ka joma nigi mwandu gi sama gidwa wacho wach mwandu gi kuotho gi dhogi makata gin na jari kata gin jadek kata gin japar giloso mana gi dhogi. Atwara nigi mano, Somali nigi mano kaeri, Wahindi bende nigi mano, jadek gi uneno ka gin ng'enygi giwacho mana dhogi makata untie kanyo to dhogi ma giwacho to un be un kanyo to oleng' aleng'a to ok gideu. To jaluo to ka nitie ng'at machielo moa oko to joluo gin ji abich to ng'at machielo moa oko ng'at achiel to udwa wacho gimoro to wacho ni paruni ng'ani bende ni ka. Wan gi chuny mar paro, wan gi chuny mar rwako ji oganda machielo go onge go. Kendo chalo ni kochopo kar mwandu ka nyaka ibed gi chuny mar makech. Gima biro en ni neno omiyo jok manobedo kodwa wasunge manobedo kodwa mokwongo nowacho ni jaluo ni eri en ng'at mohero chung' adieri. Kumiye ipawa mar siasa to biro konyo oganda machielo modongo matindo go ma jogo bende ne chieng' ne ler to nok dwar kamano. Emomiyo idwaro ni mondo siko mudho mondo bedie atwara gi bedo gi telo ni gine mondo gibed gi telo kendo gin gi mwandu nikech oganda machielo go konego bed godo. So ka chandruok nitie Kenya ka to jaluo ni mane kochung' malo ta nyalo konyo gendni machielo mag Kenya go modongo. Atwara to sebedo ko kawo to be gipok kata natwara wetegi te gin joma tin kanye ma gikawo to romo gitimo go gik ma gidwaro. Mano nitie. Jakom bedo malit ahinya nikech king'iyo gigi en chandruok maduong' ahinya ne dhoot mamoko kende sana koro jadhodwa ma jakadhano ni endi. Wacho kanyo ni jadhano ne en jago bende ohero adiera kendo omanyo ratiro to kendo iyudo ka bedo matek ahinya mondo mi opog joko moko kata ogol joko moko oko. Odwa ni mondo mi oket ji duto te. En ma endi osehinyowa. Iparo ni ponono ni lokruok nyalo bedo makoro jadhano bende koro chung' kaka en mowacho ni oyo kama koro gikene kare koro ja pesa dwa chayowa koro wan bende wachung' kaka wan. Nyalo bedo gi jadhano machal nade gi japesa machal nade? Daher duoki chien matin mondo waket gi singo gi gamin kamoguru Igo Foundation waneno malong'o kata wawinjo kosewacho ni kane igoruok ne wach mar Uhuru Kenya kane Kenyatta ne nie jela. Odinga noluongo ni mondo kaw loch. To Odinga wacho ni wacho kaw Kenyatta osechandre kabisa. Okuyu ka chandre ne ginegre ka gigore ng'eni Kikuyu atwara gi dhawo bende kowuok kawuono to onego we dhawo no mondo gore matin. Ka dhawo no wuok kawuono ka atwara ma dhi yiechre kendgi kabisa. Atwara dhi hinyre moloyo duto te Kenya ka. Moskum ng'adi. Domino kata ng'anyo mana timore ni Jakom. Nogi kama koro Rigathi Gachagua ne onyiso Jay-Z's gi endi mondo mi koro were gi ng'anyo. Ni jodolo ibiro negu mang'eny to kodwa mondo dhi e 2027 ka koro usewito ngimau. Manyiso ni gine manyaka gihinyre kopo ni ng'anyo kata mana lweny moro nitiere to ginyaka gihinyre kaluwore kod mwandu magin. Gikawo mwandu go ng'ini sama watimo gimoro kata kaka jabedo chairman mar Lake Basin gik manyalo kapok abedo chairman jodalawa kata jogweng'wa kata osiepene mwan gi town ka ong'eyo maber ni dianga to ne ni chal kama kapok Lake bedo chairman. To kane en Lake Basin kata okero udi to ng'iewo lowo to pesa to yudo pesa di. Koro gima wacho ni joma wan go machiegni ong'eyo kabisa kendo ong'e gik mwatimo. Miyo ka sama bedo gi mwandu to ji nyalo chung' mawachi ni mwandu gi to yud gi yo mayot, mwandu gi yud gi yo makare kata yud gi yo mane. Okuyu matin mane nie sirikal mano tiyo okawo pesa kendo tiyo go gi oganda gi ong'e maber ni wan
ok wayudo pesa maber. to jogo mag to yudo pesa kendo giketo chik kama chal kamane. Ka dhao moro nyalo bedo ni dhi wuokie gige midhi yiechi nikech onge ng'at madang' Central kucha ni biro muko ot moro Kisumu kata biro kawo TV moro Kisumu kating'o dhi go Central. Ibiro kawo gi mana gi e gweng' gi kuro. Miyo atwara mochung' ni dhi nyalo dus kapo ni lweny moro wuok e Kenya kawuono kendo nja gisefwenyo mano giseng'eyo ni ka gimoro wuok marach e Kenya ka to gidhi hinyre gidok piny kaka iwachono. Tawacho ni Odinga nowuok oko mowacho ni gini ok wakaw, gini wawene uru jogi nyohinyre. Mano chuny ma jaluo nigo. Kane oganda moro to ok nyal weni. Dine kwacho kata jabaluya gi nokowe kata jokisieko dowe to jaluo tinno kan gi chuny mar oruma, chuny mar kwe. Kane chopo kendo ni Kenyatta rule higni go duto to Moi duogo rule kendo ka chopo ni koro idhi e kura to kendo jaluo Raila mowacho ni Kibaki tosa kendo dogo miyogi. To gin kata wamiyogi kamano gikawa kawane Kenyatta kawane Odinga mobedo jasigu kendo Odinga mane oketeni. To kendo ng'ani Kibaki bende ka Kibaki tosa ka Raila osewacho to ka Kibaki donja loch ni to kendo Raila gik mane gideko gi Raila chako bare. To mane mana wacho ni chieng' moro ni jomoko nosedhi ong'iyo chon ni to loch ni mitne chal nade. Ma en wach machielo maduong' modwa bolo kaka wuono. Koro inyalo chiko iti kidhi kimiyo ng'ato loch kaka Odinga nomiyo Kenyatta kata kaka Gwambo no propose ni mondo Kibaki tosa. Ne gidhi ging'iyo jomoko jarieko moko nowuotho e piny ni mong'iyo ni to loch ni mit machal nadi makiyude to koro kata ng'ama ne omiyi godo koro inyalo kata nego. Jomoko nego kata nyithindgi wacho ni Haile Selassie Ethiopia kane onego wuode kane laro kode loch. Kendo dhi e history nitie jok mang'eny mosenego mondegi kata mon dhako nego dichuo kata dichuo nego wadgi kamano nikech wach mar loch. Ne gidhi magipenjo timo interview magipenjo kane gichoko klatese gi mag penjo gi eki mag interviews. Kane ging'iyo gipenjo heads of states and heads of government mag members mag United Nations mano time piny mangima. Kane ging'iyo to ne ginwang'o ka ng'eny ji nowacho nopimo mit mar loch. Iwinjo? Mit mar loch gi mit mar dhako. Ni jaodi kata debed ni en wadu kata bed osiepi machal nade to ok diyie ni mondo ishare kode gi ng'ato. Miyo sama imiyo ng'ato loch ichalo ng'ama omiye dhako. Kata do wadu en ng'at ma yom ga musero ni wadu montie gweng'. Musero ni maen ok nyal sero nyako. Usero mukelo nyako ma nyako dok odonje ot. Koro kendo kweni yani ni pod ibiro ga kanyo machiegni ni koro ni kidonje ni dhako tiri ni gacha nikech in mani ikele. In mani ikele ni ng'e moloyo wadu ma koro ikele ni. Koro imitimo no wadu yo mikelo nyako. To ok diyie ni mondo ni an kata ko wadu ne yom machal nade. Ni to koro in kidhi kanyo to chielo ni tong' wadu no kisebiro chielo ni tong' wadu kano biro timi alot chamo ni to in inyalo dhi kanyo samo mihero. Koro ne jorieko wacho ni ni ng'ato kosero ni nyako mokelo ni ge ot to mondo ine ni kisedo nyako no sedonja ot ni ng'ano mondo rieb mabor malich mokadho nikech ong'eyo nyako no moloyi. Omiyo loch bende ng'amomiyi loch ok iket machiegni. Omiyo kawacho kamane ka joma winjo to winji ni joluo kiko chako kawo loch no omiyo ng'ato loch ok mi ng'ato ichalo ng'ama omiyo ng'ato chiegi or ng'ama okelo ni dhako iketo machiegni gi chiegi ong'e chiegi ne moloyi gole oko dhi mabor. Mane kikitiye wach loch e siasa ne political science nyisi ni ng'ama omiyi loch ok iket machiegni nyaka igole kidonje loch ni riembe malich kata kinyalo negi tinegi. Mane omi ineno kane Odinga omiyo Kenyatta loch to jonjo giruok na kode gi mbi kwenda ngiri. To Raila bende kane omiyo Kibaki loch ineno Warunguru gi Martha Karua giri kodonje to wuok na kode gire. Koro ng'ano kiket machiegni wang'e uru joluo kik wachaki history mabiro no wachako no wamiyo jomoko loch ni wahero gi no sympathize kodgi onge mano. Jakom wacho momako dhoga kaendi ni ng'amomiyi loch nyaka ibed go mabor koro en ok ikete machiegni. Dipo ni mae matimore miyudo ka ng'ato samoro e siasa ka okedo kata wach ni koro ni dianga dwaro gimoro Henry okedo ne dianga ma gin gi dianga kamoro amora gikadho gi to ka dianga yore gini to koro itime nyaka dhi oko. Ipuonjino nikech macha opimni gi dhako.
gima mondo wawinj wadogie ni ng'ato keto machiegni gi jaodi loch ni mit mar loch ipimo mana gi mit mar dhako. Koro mano kikawo mano kiseketo ng'ato kosemi loch ng'at ne nyaka bed mabor gi loch kendo nyaka ikete bathe kabisa kichene mano miyo bo nyalo lokore mochako kawe ong'eyo konde ne kendo ng'eyo kiko yoro momi in ok obiro miyi amiya in ok inyal koi kedi no kinyal koro kae wan be wachamo guok kae kawuono wajuluo ni higni mabiro gi nyithindo mabiro gi higni mabiro to kwa wan waseya be wabiro dhi to wabiro duogo mago to kwadonje sani ni kiko chako mi ng'at moro loch numiyo jakwa ni mwamiyo no sympathize kodgi ni ng'ane mondo kaw ni ng'ano setimo kama ni familia setimore kama ni kin koro ndo me kik mi ng'ato loch kimiyo ng'ato loch to obro njawi in mnyako dhi ogoli mokwongo. Jakom kind dhano gi japesa jogi yudo ka winjruokgi ok yot ahinya, but jadhano to gi jabunde winjruokgi osebedo mayot ahinya. Inyalo miyo history mo matin kata history moro to ang'o miyudo ka kind jadhano gi jabunde bet winjruok nitiere mayom ahinya maloyo kind jadhano gi japesa? Ng'ini japesa wan ema wanyalo chung' mwakwergi e Kenya waka ogendini modongo ok nyal chung' kode korga kwere. Ting'eni wan waonge pesa to wan waonge bunde to gi dhowa go godiochieng' to wakwerogi akwera. Kendo adwa nyisou wach machielo onego donji ni kane wan e lweny to ne wapim oganda kuma wan e lweny. Ng'eni lweny ikawe oganda tema Kenya kani. Koro sama wan e lweny kuro to wan bende wapimre ratil kaka oganda ni dwe asewacho ni oganda ni duto ma Kenya ka kata gin 43 kata gin 45 kidhi e lweny tidhi yudo gi te. Koro kuma wan kuro no wapimre kata wadhi ne training iluongo no Armed Forces Training College to wapimre wachako pimre kanyo moganda mane to wapimre waneno kata pap kata gik moko timre kata wuoyo kata dak kaka jodak wapimre. To pimruok wanoero omiyo wasefwenyo ni kochopo kar luo to ogendni ma Kenya ka iwacho ni luoro nitie luoro ng'at mar fear to nitie luoro mar respect. Giluoro wanyadere giluoro wa fear to giti wan ready sasa kaen loino toka wabiro chame omiyo jogi bende Kenya kamono wagorruok nono gi jo koro wapimre kabisa ni wapimre ratil mwang'iyo oganda gi mang'eny kata mana wawuore ni jok mwan ge lweny kucha chande ng'eny gi gin joma no otermna dhi loso pesa dendgi kata kineno onge lweny moro e dendgi to kata kidhi e brain ineno ka sections goeko ma sections duto buketo oganda gi te. Ineno kuonde ma jowa nitie ineno ka jowa goeko kuonde ma gintie go girieny ichalo sulwe. To kata ni non-commissioned officers kende soldiers ma piny ku kata mana te the whole population go king'iyo tineno ka oganda wa jogo be ok nigi fuwo lakini king'iyo ka ja par nitie tineno ka ng'enywa kuonde ma jowa nitie jowa go shine. In jok modhi kanyo ni tich motimo no ng'eyo kendo en gi respect kuom group ma entie. Koro ka wapimre kama ne lweny to wanwang'o ni samidwa tim gimoro e Kenya kaka lweny go jaluo yiero kabisa iyiero uma jomo okadho modhigo gin chuma mwang' malong'o to ganda modongi to dhani ola ni kod ipong'o godo iye. Koro adwa mi example achiel ka wantie Air Force otim penj mar ji 1530 mochan list from number 1 to number 1530 to kidhi ng'iyo list no ni tinwang'o ni top 20 gin joluo te joka gin gi yo joka ni chien koro chakre na 20 go kadhi chidok chien koro kipogo ji ni koro section ka section nyaka kaw oganda gi mamoko go tinyalo gol jaluo kata e namba 5 titere rewe go oganda moro ng'at mane obedo kata namba
kata na 900 emino kiketego ni kori balance ni ethnic balancing kaka dhi tich tino ka koro ng'at mo jaduoni koro dhi shine kan kech no gole gino ambele yen brings my qualification mag yar haya koro miyo kana wang'ire ka wan e lweny wanwang'o ni one breed mopogre kaka wabedo pogre tich mwatimo sama donjo tich bendo pogre miyo nwanwang'o ni gin be jogo bendo ng'eyo jogo bendo ng'eyo koro gimiyo luor to gimiyo respect to mano bendo miyo luor moro biro mar nyiego koa kuom oganda go noganda to miye nade miyo giluor ni kama jo odonje to kanyo dhi bedo maber maber moloyo kikidware kata moingo kikidware koro miyo giluoro wagodo koro ei luoro gino gitemo bende duoko wa piny to jatwara bende ng'eyo ni sama gikwelo to wachunga wakwero wanyalo kwero to ok gidwar nokwergi to jo wadwa ma bath got gi to kosebedo kane buru dongo ni e loch tineno kaka nitie department moro mar sirikal madhi gore piny to oganda wa nie mikawi tere moloyo to e schools wacho ko education ka jowa brains magwa obwongo magwa moa e oganda wa ne buru dongo kwanyo go to tero dhi chungo skunde moko chungo department moko chungo ministries moko chungo parastatals moko miyo kanyo bende respect nitie to oganda cha to ng'eyo ni kamodonje to dhi dwaro pudho kwalo to jaluo biro chung biro kwere koro gin tich wa kodgi osebedo matek nikech ok adiri nok gidwar to oganda mar jokuguru dongo gi to gidwaro adiri gidwaro ni mondo tim gimoro gidwaro ni gimoro tim maber ging'e jaluo ne manyalo timo koro kanyo bende giketo wago machiegni moloyo atwara cha Ora mondo kama ne yo kaindi mano madundo nyakwaro magajwa mondo kokwacha kwa duoki gi bath mpaka ninde mpaka mwago kaindi wang'iyo ni kaka kind oganda luo osebedo gi kabila mamoko kata dhoudi mamoko mamiyo jaluo ni endi ok nene kaka jagono mabende konyo ahinya kata ok onego bed ni bedo e telo. Wicho kanyo endi ka jakom owacho kanyo endi maber mokalo lweny endi ok ochakore gi thuolo masani endi. Kwa duogo to dodho chako ome gi chien kacha chande kama bende Kenyatta no bedie loch bende notuomonwa e jumano kinde mokalo chien ne joma noyier ne gin mana jodhodgi maendi nomiyo gi yot ahinya mar kawo mwandu mang'eny ahinya mondo gibed godo. Kata kamano gi thuolo masani endi ka lokruok nitiere endi winjo kosenyisi kaka jaluo ni mae thuolo makoro kik imi ng'ato loch kik ikaw loch ichak iteri e dhot machielo nyiso ni loch onego bed ni bedo mamaru un bende onego bed ni ung'eyo ni to koro wan magi kata ng'ane emoseno kaka osekonyo wan bende onego watim gima kama kik odhi e dhot machielo. Nyakoro Magajwang' yie mondo waduogi tok thuolo machuok wadhi nyime gi mbaka nindi okinyi masani. Ineno Color TV. Color TV machiegni pacho ma e odwa. It's enough to make a grown man cry, but not this man. Get back in there, Tia. Tok yudo thuolo mar ng'eyo mathoth kowuok kuom jopuonjewa e sikunde ka iduogo pacho, warwaki kod chenro mamit molosi mana ne in iwuon mar kweyo pachi kaka nyathi. Chenro mar bang' sikul chakore saa 10:30 mamidhiambo nyaka saa 11 mamidhiambo kama iyude sigana, wende manyasani kaachiel kod machon kaachiel kod miel motimo cathedral ma bende mori kaka nyathi. Bang' skul, chenro manigi mor lilo ne nyithindo duto. Color TV, machiegni pacho ma e odwa. Get ready to elevate your business and any other commercials when you advertise with us. We are not just a channel. We are your gateway to the peak, for we give you the precision and desire to your commercials. Let us be your partner in success, broadcasting your message to thousands of our viewers. Contact Color TV today and let's make the magic together. Tunapenyo nyinge nyasemo. Kabintiere mineno wa
kama sani Kala TV koro kelonwa chenro manyien manyasani iluongo ni Ohangla Takeover. Ohangla Takeover kai en thuolo makao Johangla manyachani matindo tindo tiketo gi together tuneno gi kaka gi perform. Maunge panganga ankora joma prota chindo ni ankora MC baba achopo ka ma MC Dabricon nyisgi kaka biro timore ya kata kiero lungo nango wuod Paulus Mutakatifu wachna ni wacha chiet yani Ohangla bila komoson yani Ohangla to the bedroom liet mara ta lele bulunga nyolenge banyo ya unyane ngonge do mana de tum Tokon MC. Yes, that's the fake man. You know when it's your Joey answer about your man away. Malaika Kala TV. Ohangla Takeover. What ni? Ohangla Takeover. Ansinia. Kainja neno kata jahera mar Kala TV. Makoro biro keli machiegni. Okocho bende ni loko. Ibende odi. Neno kaka dhano miel. Miel Ohangla, chamo Ohangla. Ohangla Takeover. Namoketo dakoa apenyi wendo tiwuotho gonam saa 4 otieno Saturday nyaka saa 5 wang'e alore kod nyithindo joma serious machalo acha Kala TV machiegni pacho ma e odwa karanga makaiga milando karanga makaiga aworo Ineno Kala TV. Kala TV machiegni pacho ma e odwa. Bas mana kabandi nyakoro maka joang wadhi nyime kaendi gi mbaka ni endi okinyi mar masani wagoye kaendi koda ka James Waore Dianga mabende en jakom Lake Basin Development Authority kata LDBA mabende wang'iyo godo kanyendi kind luo mbaka mogoyo ni endi king'ama bende winje kamodhiye to nego bende ng'eyo kaka wan oganda luo waa kanye to wadhi kanye to chandruok mosebede kindwa kod dhot mamoro to mola ahinya oganda mowuok e masaa mar piny Kenya chandruogni ndio akanye mane miyo ka jakom nolere kendo kaendi bende ochako lere jakom machiegni ahinya e tilindi bende mano mar ariyo wang'iye ne weche moko bende osebiro ka koro timore mana e mbaka ma wagoyo ni endi king'iyo gi thuolo masani endi jakom jatend piny Kenya chwalo gik moko ne oganda imiyo gi grube imiyo gi jok machal nade mopogore opogore to oganda wa makaluo ni endi tido ka samoro pod biro lenga ma en ok be yudo thuolo moro mondo mi odhi orire to kaw gima jatend piny Kenya chiwo cha naneno nyoro nyocha kane jatend piny Kenya nyocha jatend piny Kenya ne chiwo mwandu mopogore opogore State House ne grube ka grube but chandruok mantie ibiro do kata ka grube mane chiwo ne gi mwandu ge joluo mibiro kwana ne gi ji moko 10 kende mantie to 100 gi wiye ibiro kata 200 gi wiye ibiro do ka gin mana jok mamoko ang'o momiyo ganda na luo ni endi gin gi teko gin gi rieko to mondo mi koro gikaw gima onego bed ni gikaw e sama owinjore cha to tamo gikaw ka jatend piny Kenya kata jatelo moro kelo ibiro do kapod igoyo ni mano margi kata mana Dianga madang chaka project moro ka ni Dianga biro Dianga ne mine kawuono koro kelo gimne ochiwo kane nyaka be nodwago ogore gi ng'ane embo dwaro teko moro e Luoland ka odwani mondo ebe ji oluwe kitwa iwachonwa ni chakruok sirikal kucha pesa ne nitie mang'eny manokel pesni manokel koa oko moko ne ikelo mag mondo gol godo jopur mane jo British iluongo ni settlers e puothego mondo jo Africa okaw moko be nitie manobiro e housing finance company ka koro ikawo to igero godo ot kata ing'iewo go lowo tigero go ot iwachonwa ni kane pesa gi obiro to joluo mane nitie ndalono ne osudo gi chien kawacho ni kech ne en pesa mikawo to bang'e ibiro duoki iwacho ne gini ipeka holo pesa ni ibiro duoki iwacho ni joluo mane nitie ndalono moko kuom gi nosudo mabor gi pesa go ka giwacho ni an aluoro ibiro peya jaluo siko mane ibiro peya to ka ng'ato achiel kuom okawo wacho ni wadita ne wane miyo nok gikawo pesni go
to atwara gi nokawo pesa go ahinya kara gima nitie manoponde iye ni pesa go kanosekel kosekawo gi to ko ong'imo nwang'o atwara okawo gi mang'eny ahinya to ido gi ng'ado gi koro iwacho ni pesa go ok chul koro state machulo koro loan go ok chul omiyo oganda machielo gi kino mewo ahinya wachno ka gikawo pesa go to oganda wa to ling to oganda wa matin bende manokawo go nong'iewo godo udi kidhi Nairobi iro jok manong'iewo udi gi pesa go manobiro ni housing finance company kata manobiro ni mag lands koro wan gi kido moro ni gik moko kel to wachung' ok wadwar chikre go tir to gi ndalo mokadho go be osebedo ka oganda wa ok ohero gik moa kuom sirikal gimoro wuok e sirikal to nwab japengo kendo wabet bathe ni wan mano kodwar to kata kobiro minyalo miyi michopi e lweti tiwacho ni mano kaka kik ichul mago donge pesa ni koro miyo wan gi chuny moro mok ber e gimoro amora mowuok e sirikal to sama koro waloso ni wan e sirikal achiel no mwasebedo kwagore ne higni gi higni ni wadhi kanan to nasebedo kawacho ni kanan en mesa ipoge taxes magu waduto wasebedo kwachulo osuru sama ipogo osuru cha ni ma pesa ni adhi ka ma dhi area ma kama development ma kama mane kanan kumipoge pesa mipoge mwandu mag gerruok to ka wan waringo waweyo kanan waringo ni wang'anyo ni wan nyaka chieng' moro wadonj mana kaka wan to waseneno kosetamre oseleo koro sani gimoro timre mwanwang'o ni wan e sirikal kanyachiel miyo jomoko mapod biro gi dhok moro kawacho ni wan wabro ng'iyo kochopo 2027 kumwadhiye mane ero gima kik bedie chuny ng'ato sani wan e sirikal wasechopo kanan in kendo kuma pod idwang'iyo after 2027 to en kuri mok en kanan to wan ei kanan ni koro mano gima oganda wa maduong' nyaka ng'i ni wan e sirikal koro kik wawuog oko kwawuok to iywawa mana gi ngori kik wawuog oko miyo gimoro amora mokel e sirikal makelo kaka dongruok mokel kendo projects nitie mang'eny ka e Nyanza ka mang'eny ahinya mokel mago gin pesa magu mag osuru mosebedo kochulo higni to kosebedo kachoponu projects go ng'iuru kendo tem neno ni oger gima girumo nikech iwacho gimoro sani ni public participation un gi teko mar penjo sama project ochung' ni project ni ochung' ang'o maonge mugo koko magigo kel magino losre ka ochopo 2027 onego bed ni sani projects madhi nyime ng'eny gi otieki tete kuonde magintie obed school obed hospital obed ndara obed ICT hubs duto tete onego bed ni osetieki gi magi dongruok to gwadongore mana gi taxes mago mwachulo osuru mago mwachulo kik wabeduru bathe kik wasebedo kwabedo ga history mar Kenya ka ni wabet bathe ka tax pesa mago mag taxes itiyogo koro wan e sirikal wariuru lwedo dongruok nitie kendo wang'eni gi succeed gi bedo mondo gikony nyithindo mabiro oyud tije kendo oyud dongruok maber makare. Erokamano jakom. King'iyo jaluo niendi kata jadhano mabende nigi chuny maber ni to jomoko to onge kod gi chuny mabeyo but chandruok bende nitiere ka jakom yudo ka jaluo ni bende ok ohero gi jaluo wadgi sani yudo kata mana kaka koro ibiro kaendi to jaluo niendi kiluonge mondo bi ka to ok oyie mayom ahinya mondo bi odhi mana kama chielo cha to jogi bende ema osetimonwa gik moko maricho jakom chandruok ni kanye kuom jaluo ang'o matimo jaluo Isipne paro na osipne moro nitie jonyocho nosenindo ne en ga ofisa moro commissioned officer in Navy kana biro waromo kod machiegni to gima nolando na mokwongo ni to nitie yamo moro ka mochaki go oganda mar gini gatwara gi to joluo here to koro noluonge ga ni gini iluonge ni kar chuny joluo to en owacho ni kar chuny joluo to fuko en mar Kikuyu chuny to en mar jaluo to fuko to mar Kikuyu watemo wakwayo oganda wa bende jok manyalo yudo pesa mondo kamedia ka gi invest giketie pesa gi mondo wan bende wabed gi duol mamarwa wawegi kata mago mochak matindo kaka koro Color TV giri jok mantie manyalo support gi mondo kel pesa mondo ket ka mondo bende obed maduong' manyalo bedo ni en marwa kik obed ni watwaro to gima watwaro ni to en ohala mar ng'at ma oko en ohala en chuny ng'at ma oko nikech marwa ni wandiko ni machiegni pacho mae odwa aneno machiegni pacho mae odwa mano en kamano
onego utim iluongo ni marketing chiro uland maru ni bende mondo joma manigi pesa mondo ket kani mondo dong gidi mondo gini bende bed ni achiel kuom duol mwanyalo tiyo godo kwagere kata kwaloso ne wan wawegi noganda wa kwadwaro kuotho watimo kamano magwa gieki. Koro en mchuny ma jaluo kosebedo godo girwa ok wahera ahinya kata nyicha ka ji broad based government ni chakre to nyicha nitie ywak marang'ongo ni ae joluo koro bro donjo kae to joluo wetegi mag yudo iye kuro ema gidhi golo oko to kwang'iyo gindni machielo go gin to ka gi otimore gi kancho timore jaluo ni kancha gin ga oko to rwakgi kamoro to gin gidwaro ni jogi mag yudo kanyo go to beda moke mondo gimedi mane ka en dongruok. To ka udonjo to jou mincha uyudo kuro ema kendo uchako ugoru godo nyiego maku mane kende weakness kendo luona mag luo mari jaluo yom mari jaluo kabisa ni ka ji odhi kamoro to jok mano okwongo ka jo mobiro chien gi obiro koro mang'eny wadonjo to koro jou mane nitie moyudo ka kende mo koro ugoyo oganda moko gibende koro chung bathe ng'iyo ang'iya neno ni wan jomafuwo kono yom godo miyo waheru giwa jok manie iye kanyo warwaka bende gin nyalo bedo kodgi piny mondo gikuodhnwa magiseneno koro kwadonjo to wadonjo kwang'e konde mag odni eri. Jakom awinjo kanyo kinyiso jaluo kata inyiso jadhano ni mae thuolo monego bed ni wan bende koro waneno matut ahinya kendo onego waher gigewa waher gigo endi ma bende oganda mag joluo koro chako mondo mi gin bende giting're malo ne wera seche ma un gi giru moro moluongo nyingu tiyudo ka bedo mayot ahinya mondo uchop kanyo to ka un kamoro tinyalo riembo sa asaya but jaluo en ng'ama wiye wil kata ka en jaoruma tapani mare ni endi en ni koro mare ni rach nikech ok odwa dongruok mar wadgi oyie dongo ng'ama chielo cha to in owuon ma in jaluo wadgi ni to ok odongi to siko ni girwa odwa ni ot achiel osiko ni odwa ni ot achiel lakini dongruok to kodongi kofwenyo ni dwa dhi kawo gi dongruok moro kacha to kendo koro in andhoga maduong' mokalo kendo koro in ng'ama koro ji ok dwar to siko mani girwa ni en gir achiel odwa ni en ot achiel lakini odu ma ot achiel to ok odwa dongo odu ni so en chandruok maduong' ahinya jakoma in bende kata un bende kaka jotelo nego ugoye mbaka to ung'e ni yawa mae thuolo ma wan bende koro nego wakony oganda wa to molo ahinya joma nigi ohendnigi mawuok e luo land wakonygi. Joma ma jorabuon ang'o miyo wechegi landore ahinya maloyo wan kaka oganda luo? Gin jopesa nowacho wach ma jopesa jobunde to gi jadhano jopesa nanyisi kika ne Kenyatta oketo joge pesa tete kamoro amora pesa nitie Kenya kani ne omi jarabuon to kigenda sewacho ni pesa kanoa kata oko mowuok oko mabiro mikelo Kenya kich kane wayudo independence koro pesa nitie mabiro mane gero Kenya kaka country pesa kane obiro to ne ng'eny gi donje lwet jarabuon mane gikawo ma gitiyo godo to ok ni jarabuon te awacho ni nitie mana group mane otiyo godo gin gi meyo kabisa to wan pok wabedo kama chal kamano pok wayudo mochopo kama jowo bedo kar pesa kamano to kwa dugo dala kuru kwang'iyo wan wang'o ni e Nyanza wakani kata luo wakani jok matin matiyo gi chandre kabisa nikech pesa kiyudo kata ichamo na siling 10,000 moro to in ibo nwang'o ni kata mana 1,000 ma milangi tim go gimini ibo ni dwaro ilaro mana gi ji nikech ji onge pesa koro nyathini dwaro fees kacha ng'ato dwaro dhi training kia kure ng'ato nitie hospital ng'ato tho koni e kundi ma pesa ndiringo dhiye to midwa tiyo kata mana ng'iketi e ohala moro tinwang'o ka onge koro ogendini moko go to nigi chuny ni gin gi riwre gibet ka koro bet kodni to gigo mbaka to giketo pesa kanyachiel to gidongo go ng'ato mane obiro gi paro to kendo kochopo chieng' machielo to kendo uchokru kendo to udongo ng'at machielo uting'ru malo kamano achiel kachiel to wan oganda wa gimi wacho cha ni ka gino wan kod gino dwa konyo ore to siepna kabisa kendo ne wan kod e group ka tawinjo mina ka chunya koro dwa bedo malit ni ando ore to konego bed ni konyo moingo ka wabet kudi ka wado siep kendo wanyiero to kara chunyi ma iye to sepimo ng'iya ni an to konego bed asuda dhi nyime koro gino dwaro ni en mbaka monego goye gi oganda kata jandiko mandiko manyalo paro ni paro ilano manyalo golo oganda chuodho no ma ok waherre kendo wawegigo
onego go mbaka no mondo yaw chunywa mondo wang'e ne kikukonyru wakonyre wan kendwa to dhi bedo mayot ni pesa ma jowa mabiro pesa ma koro ichamo kata kende 10,000 inyalo ne 1,000 kende mawuok dhi konyo jomoko 9,000 ni nyalo konyo gigi ibe nyalo bedo gi paro mondo ichak ohala mondo wabed jo ohala to ok wanyalo wacho ni wan joluo ni ok wang'e ohala nikech ka ichako paro mar ohala to joluo mono chako mokwongo gik ma pan tilo Lutasco luo thrift giri nene mago ne paro mag joluo mono okelo wach mag cooperatives gi eki to nogore piny gi mbele kucha gi chien kucha miyo dine bet ni mago paro go nosiko mochwe nyaka kawuono de wan joluo wan gi gik moko mwaneno paro moko mwaparo ni wan bende ne wachako dongruok kendo wadongre godo to mago nogore piny koro jowa mobiro mang'eny modak kawuono ok ong'eyo ni joluo bende ne jo ohala kende mane temo ma kapok kata jo-Kikuyu gi pod ne ok obedo nyono piny malong'o Kisii nyo piro nyoro ka kwaneno ka wang'wa wana wakadho ka Kisii town sani koro pesa mar inge Kisii town ok nyapimo pesa mar inge Kisumu kani oingo pesa mar inge Kisumu kani mago gik monego bed piny mondo wawachi mondo penjre to ang'o ma dang' watim mondo kech wang'eny moingo jok makwanogo mondo wan be wakel mwandu ka mondo kony jowa ma ok nyal dhi yudo tich oko so gen mbaka monego bed ni wagoyo kaka jotelo kaka dang' wadog chien mondo wang'e utuch mutuch e oganda wa momiyo ok wanyal bedo gi pesa wan wawegi nikech joma tin matiyo konyo joma ng'eny moloyo to bende pok waparo kendo wachako ikre ni industries magi mwakelo madang' kony jotich mabiro en mbaka monego wago gi oganda maluo. Jakom nyaka karang'o mwadwa bedo ka wasiko ka waringo wadhi mana ir jopesa ka wan wawegi to wan be wan gi thuolo kendo wan gi teko wan gi lony ma wanyalo timo godo gimoro ma jomoko ringo bi irwa koro en gima chandaga ahinya ni wan kogik kama tek ma koro dwaro pesa to nyaka waring wadhi kajo pesa to wan wanyalo bedo gi wan gi lony wanyalo loso godo pesa kata wanyalo bedo godo gi mwanduwa mondo walos godo pesa mondo wan bende wabed jogo endi man motegno kech pesa nyalo miyo ng'ato bedo motegno ok ni nyalo pesa miyo ng'ato bedo motegno wan gi nam kairi kendo ko wachi ni to bende mako na dhogi ni en the second largest freshwater lake in the world to ke idhi pinje maoko gi kidhi tie nam ineno kaka nam ohala madhi nyime kanyo to wan mwago tong' koro nam ni omiyo wago tong' wachiegni gi Uganda nam ni omiyo wachiegni gi Tanzania wachiegni gi Rwanda wachiegni gi Burundi wachiegni gi Congo moloyo oganda moro amora Kenya ka ineno ka gima jatimre nam ni onge kae ni pesa nitie makade ni wabed piny kendo kaka joluo mondo wago mbaka wawegi mondo wang'in tang'o maonge Congo gi Uganda gi Tanzania wanyalo chako ohala mondo wan be water kuro tang'o mani kuro mayudre wan be onego wakel ne jo Kenya to de wadhi nyime moloyo kendo piyo kabisa koro to wan e sirikal gima kwayo jowa wan go e telo ni mage mbaka monego koro sani wabed piny mondo wawachi ni to ka namni oketo machiegni gi pinjego to dang' watim nang'o mondo jowa wanyalo ma johala mowuok manyalo dhi kuro mondo ng'i ane to ang'o mani kuro ma ginyalo kelo koni to ang'o mani koni wanyalo tero kocha to mago e cooperatives kata groups monego wachaki mondo pesa moro sama wan e sirikal ni waser sirikal mondo miwa pesa go mondo waket kuondego mondo wateg go jo ohandwago mondo chak ohala mar namni iri mane madhi golowa oko kendo wadog wapenjre ka David no kuye mantie bath nam kata oria mane bath namni ang'o ma dikoro timre kata kijo Kisigi ma dikoro be ni tie namni noluoro namni dikoro ang'o matimre nam ka kwasepenjo kamano gimodong' en mane wan wawegi wabed piny wanwang' sa wabed piny mondo wago mbaka mar gima dang' wakel kata pesa mane madang' wayude pesa mondo waketi ne jok madwa timo ohala nam mondo nam no chakre wawacho ni harbors gi koro bedo gine igero gi chane kata chung koro igero gi around Lake Victoria watimo mago to pod ok wang'eyo sani ni to ng'ano giri man nyalo kelo yie kata manyalo kelo meli madang' ringie namni tang'o giri manyalo golo ka kwatero kocha tang'o giri manyalo omo kocha kwa kelo koni mondo wa supply magi mbaka makoro wan jotelo mag joluo manie sirikal wabedi kwa go mbaka go mondo wadhi ne sirikal obewa pesa mondo waket kuondego mondo wadongre.
Ok yot ahinya nyakoro mga jwang obedo matek ahinya yena mondo asom ote moko kaendi mabende nok oganda oronwa kaendi okinyi mar masani ndi kotendo koda kamba kama bende wagoyo okinyi ma in bende pod inyalo mana dhi nyime koda ka luwo chenro niendi kokalo kuom lai mago mag tudruok mopogore opogore kama oting'o Facebook, Twitter, YouTube kaachiel koda ka Instagram. Maendi biro konyi ahinya e yor ng'eyo kaka kit mbaka mabende wagoyo okinyi mano masani. Oganda moko nyisa kaendi ni erokamano ahinya Henry, waneno chenro yonendi man makare kendo kala TV dhi kodwa maber ahinya, wamor kabisa. En adier ni oganda wa ok ohero gigo mabende konyo oganda wa. Okay, erokamano ahinya. Nyiso ni oganda wa ok ohero gigo mabende konyo oganda wa, gero mana gigo mabende konyo gi giwegi. To jango nyisa kaendi ni Joseph Austin wacho kanyendi ni mano 48 Laws of Power by Robert Greene. Henry Mosna kanyendi owadwa noendi kone ni ja Kolang omose ahinya. Erokamano ahinya okawo. To jago moro wacho kaendi ni janga mor godo kabisa, wacho weche ma bende onego joluo winji. Oganda maluo oninde itgi ahinya, gihero pako jopo moko to gin kire gidhi to dhi marach. Mane momiyo ok gidwar gik joluo wetegi, to gihero chiwo sir ne businesses mag dhoudi mamoko. En concern maduong' ahinya. Diere moko nawinjo ka Moses Kajwang' bende nowache kanyendi ni koro onego bed ni koro wachako kelo ohala, ohelni onego bed ni koro watimo kaka oganda luo, wager kembe wa support kembe mantiere Luoland ka. Then ipenjori to ka koro gin ema giwacho kamano endi, to samoro imiye invite ni mondo obi ugo kode mbaka, to the same day mimiye invite no tichaki nene kama chielo. Koro ipenjori to koro ng'ani be owacho gimopogore gi gimotimo. Bedo matek ahinya. Erokamano ahinya Mosna kanyendi jakom Dianga. Piny godo kanyendi ni nyaka gi thuolo masani endi be oneno ka jatend piny Kenya dhi bedo mayot ahinya mondo mi odogi e loch. Tang'ono miyo onyalo doki e loch. Though ok en twak mabende walosi, but it's a concern mabende koro okel kanyendi jakom, inyalo nyisowa na to chalo nade kanyendi. Sitieko nok gin penjo to mano kende mawinjo ka en penjo. Mano penjo mantie react mano koka mondo aduoga nena. Okay. An gima nyalo mono dok e loch to kane nikech kura idhigo to gima mondo joluo tim gikeka wawacho ni wan e sirikal ka mwasechoko ne osuru higni gi duto, to sebedo kok wabedo machiegni gi sirikal miyo osuru mago osetigo gi jok ma oko ka gichako gondo ohendni. Wan bende koro wan e sirikal, wabende mondo walosre uru, iluongo ni organize. Walosre uru mondo paro wuok kuom jopiny, mondo ung'iu jopiny ni kika wawacho ni wachiegni gi pinje machiegni go, nikech nitie jomoko to manie ohala to koro wacho ni capital pesa mondo gimed go ohandgi, giyaw ohandgi emotamre. Koro sani wan e sirikal, kugo mbaka mochopo ni ubiro gi paro moro, to un gi jomoko miluongo ni telo representatives, jogo pachu emonego bed ni umiyogi mondo gin bende giwuogo kata giwuoth godo. Koro gi pachu go ng'ieuru ohendni magi madang' uchaki magolo gik moko kaka tero kocha kata golo gik moko kocha kakelo koni. Ae ubi uketi sama wan e sirikal ni wanyalo keto ne sirikal ywak go kata kwecho go mondo miwa pesa go, mondo wami jo ohandwa go, mondo gichak go giyaw go ohandgi, mondo hala ni ochakre dhi nyime, nikech ok en pesa ma samoro nyalo dhi e bank ni dhi holo. Kaka koro wan e sirikal to mbadi mantie makwano pesa ni to yot mondo walos gi wuod jaboda ni, nikech giwinjowa, wawinjore kata karemo bende wachiegni kodgi moloyo twara. To mondo giket to ga miyowa pesa no kata sirikal gi to ka ginyal miyowa gino kiwacho ne gi to kisemiyo gi paro to gin ema gichako mondo wadhi wakwa pesa go mondo waketi wami johelni go ka paro no donjo mondo chak godo ohala go eko. Wan kata international airport ka waweuru kata mana nam, wan gi international airport ka monego bed ni ndeke madongo dongo agore kaka biro omo gik moko magitero nje oko, to kendo sama gibiro madongo dongo gimbe gikelo gik moko oko. Ok ni jotele manyaka paro gi kuomgi. Un joma nie piny manie ground ka kendo molote manie ohala gi, un munyalo biro gi paro go to ukelo ne jotelo, to jotelo bet go piny to wakwayo sirikal ni wadwaro pesa makama, wadwa keto e ohala makama. Gibe gidhi ng'iyo ka ginoko ohala no donjo ka paro no en paro makare, to pesa nyaka koro wayudi miwa mondo wachak go ohelni go, kik wariti. Kora
to wacho ni 2022 nyo kura mar joluo 1700 nyo nindo ni joluo 300 kende manyogo kura 1700 nyo donjo gidongruok projects mokel mang'eny makoro ni Nyanza makoro temo kelgi kok wanyal go kura mondo project go otiek gi mondo giti kendo gikonyo ogandawa to koro kara kura igone ng'o to kura go kugo 1700 go kunyalo go gi moko mabiro wang' dhi bedo milion chiegni 2 kogoe te to ang'o mamono wadok e loch nikech atwara bo oseyudo ni wuod gi chande wi orokni ma ok ginyal konye gik mowacho ogolo oganda ne no expose ogonyo oganda ni duk nogen ni mag Kenya moko ni en koloso to loso mana Mount Kenya Mirima mowacho koro oganda machielo gibi osechako luor kendo seneno ni kara koko mane gore kani ne pach wuoyini ema ne otemo sudo nyime go oganda ne giseriekre okane gima dhi mono waloyo kura ma 2027 jo osefwenyo bende inyako bed mna sirikal ok owuog wadhi oko ni winjo kata ka gombo wacho mano gisefwenyo ni onge kumidhiye wasedonje sirikal wabeda sirikand ni wuodi jabunde ni ndalo ne rumo 2032 kwa sere maber mwabedo kod machiegni wan bende kwa tiyo kod maber mondo wan bende samawano wabede kod machiegni go support ng'ato mondo odhi okaw lojni wadhi go nyime koro onge wuok aya ng'ato penjo ka indi ni jakom erokamano ahinya nyisa ka jindi ni to seche mane Kenyatta ne omi loch koda ka Odinga mawinjruok nobedo marach e kindgi kane ji nobiro Russia maindi mbaka ne nobedo kodgi machal nade toke bende gitiyo machiegni ineno gimoro timore sani manyaka bende ung'i kuparo chien Kenyatta kane mboyo setho to kela wiye to biro gi sirikal mare ni biro yawo Russia gima ne Kenyatta dwaro nikech niluonge ni Russia Hospital no odwaro nyiso jo West ni Russia ni kano Odinga en ja communist ukela tiende no biro Kisumu no biro yawo Russia Hospital ni pesa mar jo Russia mogero gino ni biro nyiso ni Odinga en ja communist donge wuoyi mane wuok kani bende neno kodhi Amerika te en koro dhi onyisre kuro ni en koro jakono ni koro Ruto ni koro ja China wadoke siasa kendo ma 60s emo wadoke mano bende kanu penjo mamit ahinya omiyo anyiso ni siasa madhi gore jumbe mabiro gi bineno na Amerika bende wuok ni gidwa ng'iyo Kenya ni Kenya ni ochung' kodgi nade en siasa midwa dwokwa goma idwa twenywa go mondo dwokwa ni wan koro wan jo China gi Russia koro ja Amerika gi the West ugolo oko mondo koro destabilization chakre nyiso ni gibiro temo mondo gi support ng'at mapingo sirikal makoro wantieni to ng'at mapingo sirikal makoro wantieni ma jadala wakai to gima duong' malich moloyo momiyo ginindi mana ni jaluo donje e sirikal miyo nyaka koro waikre wang'eni ok ni lweny ni dhigo ni chwer remo to lweny moro ni mbele kai makoro itemo no bar Kenya ni en pro America Russia gi China gi Iran gi mo support go koso Kenya ni pod nitie British gi America koni tineno ka wuoyi chato ringo di koro dhi odonje e America kucha koro beto go dhoge ka en kuro no gono ka en monyiso kaka ji noromo gi Al-Shabaab ni otemo tuo koro miyo waikre uru ni koko mondo dhi bedo mbele kaeri onyalo yware to wan gima duong' mondo wapar kendo kik wiwa wilgo ni sirikal ni wan e mang'ama mule to wan mamulo wa kik ring kiwuok dhi oko wan e kale bed lwendo beda wan e jakom erokamano ahinya Henry penjna kanyindi jakom to nyaka gi thuolo masani endi king'iyo kanyindi wuod jorabuon ma bende go dhoge piny mano maloka bende jatend piny Kenya nyalo kawo ne okang' mowinjore nano kamoro komeno osewacho ka ni biro make kamoro kochopo ka awacho ni wan kane wan e lweny kane wapimre wabede lweny wapimre wanong'o ni oganda wani watu wan thuondi adieri kendo wan thuondi na on rights ok wahero gik manywandre kendo ok wahero gik maricho to oganda machielo wadak ge pinyni noketwa kodgi nikech nong'e ni gin gihero dak e mudho mondo wabwa tuomre seche duto kosiko ni wagore waonge gi kwe mondo dongruok be kik bedie
mano bende nego wabed waketie paro ni joma noketo wa kod jogi piny achiel noketo wa ni mondo kik wabed gi winjruok. Wuoyi mago dhoge madhi oko to wacho wach mag romogi. Ok anyalo wacho nang'ona an bende seche moko iyang'ondre malich mokadho ka siasa gigore kama. Magi siasa gik moko mok nyal keto ni juma achiel, ni jumba ariyo, jumba adek, ni dwe achiel, magi gima pod ilose. Moko nitie miloro dichiel tiloro dichiel. Wan osenego kuondegi mang'eny. Higa kinego jaluo tiiko to kendo wan wadhi mna nyime. Jaluo inego tiiko to wadhi mna nyime. Nyo negi general ka iiko to wadhi mna nyime. Watu pok wanego jogi moko. Koro watu wane sirikal. Koro sani wane mo wane sirikal. Miyo ka ng'at madwaro dhawo to dwaro dhawo kong'e ni wane mo wane sirikal. Yes. Erokamano Jakom. Nyiso ni unyalo yudo wa sa asaya. Sama biro otok dhawo. Ok wadeo. Jaluo chopo kama wacho ni koro kata ka ng'oto. Aya Jakom bro penjo kae ni wamor kabisa kod twak ma umiyo wa kawuono. And maendi wasefwenyo ni kare jo rabuon gidi ok gin jogo makare. Wang' ni mae sirikal monego wa support. Okay, sawa. Aito Jakom erokamano ahinya. Un ma unie sirikal kendo un mane uchako chon. Wuonwa uru gi joluogi otamo wang'wa. Ng'ama hinyowa ema pod gidwaro. Isewuoyende. Business wise, support ma nyalo chiw. Ng'aya ema hinyowa cha ema pod gihero. Pod anwayo kendo ni wan joluo ma piny nyaka wabedru piny. Jomu yierogi magiluongo ni representatives magu. Yes. Keleuru pachu bende. Kik uling ni unukia. To kendo kama ulose losuru gi dholuo. Uru bedo ni ulando ne piny mangima. Jaluo kada loso unu jabich to bet to gana moro bet bathe kucho to winjo gik mowacho kech uwacho Kiingereza ni ji piem ni king'e Kiingereza no ni mano kore kiriek kendo ka in dhano. Pinje moko duto kidhi kada dhi na France kada dhi Britain yo wacho na dhogi kada Irish kidhi kucho to en Britain yo ke wacho na dhogi. Scottish wacho na dhogi. Miyo wan bende mago bende kuonde moko mamiyo bedo bembano yom wan waonge siri ok wanyal kuotho mondo warit ochopi ni wanyalo golo mana pachwa no kama koro winjre ni wagole. Un jopiny mondo uchokru ulosi kendo uluongwa ni biuru ka. Wan gi paron mae wadwaro ni mondo umiwa pesa mondo wager godo to wadhi ng'iyo paro no ka wan kodu kanyachiel to wacho ni paro ni ber. Dikoro ne wanyalo timo kamano. Kuseng'eyo ni wan e sirikal wanyalo timo kamano. De paro mang'eny go ukelo mondo waket pesa kuondego mondo dongre. Bang' higni 5, bang' higni 10 dok wan kama wantie. Wanyalo dhi mabor. Koro kendo anwoyonu ni beduru e sirikal, kawuru kura kendo go kura mondo wabed e sirikal. Kugoyo mwan be wayie no ugoyo. To koro ng'ama mayo wano to wan jodhano to wan e sirikal. Obo ma yugi be hingre ko hingre to nowacho ni okay hingre olore gi lowa to wan ayie ni watem. Erokamano. To katowacho kae ni Jakom nyaka gi thuolo ni kaka in ng'ama nobedo jalweny to jowagi endi bende osiko mana ka hinyowa to kendo in e telo ok ugoye mbaka kaka wan oganda luo wanyalo bedo kamoro achiel mondo mi kik bed ni nyalo negwa kinde ka kinde. Nitie weche moko ok wachi. Nitie weche moko mitimo, nitie wacho to gitimo. Ne kata upogere kenne kane kata bende wabamo na kite to kinyne juma achiel bang' jumba ariyo to ji oling'aling'a. Mang'eny mosetimre wabaye kite to ji oling'aling'a. To moko nitie moko wachi e television kani korilose moko be nitie miparo ji paro ni nego bedie abila to wacho weche. To mana kika wacho ni ng'eny jowa pod chunygi ok ni kare to mar bedo piny kendo wacho weche moko to mano biro chako timre ka un jopiny ema uchunogi dho wachnwa gini dho ukelnwa wach ka. Mae wach machando waka. Ok onego bed ni weche amalo ni wakelonu kwa malo. Un ema onego bed ni umiyowa koa piny. Iwacho ni kama gweno kogni kik iwuoye. Wan waninde town kani koro gik matimre oko kuro un ema ung'eyo to un munyaka bed ni ukelonwagi to wakawogi to wadhirogi mbele. Ok ni wan ema wakelonu kendo moa malo ok bi loko piny ka.
to moa piny biro loko ngima magwa. Okay. Penjo mantiere kaendi ni jowagi endi kwamiyo thuolo kendo to gidhi hinyowa. Jakom, apenjo kama. Be ineno ko oganda Luo oikore mar neno ni gichung' kaka gin kod jo bunde ma ok gichagi chiwo sir ne jo rabuon kata ne jo pesa, nikech gi sani endi jo pesa luongogi mondo mi gidhi irgi. Gik mo en na wuoyo ke kineno koro wuoyo kani ema golo doki e it ji. Mane madang watim maduong' wuoyo ni wasetemo gatwara 60s Modingo luongo kuna kendo Kenyatta ne Nyasaye maro mar ariyo. Anti luonga kawo loch na ng'ato Kenyatta ne mane kae ok ugole mondo kawo loch. Jogi nyo hinyre kabisa marem gi chwer gi negre kendi ahinya. Remo no kik bedi wiyo wan joluo. Gikawo loch mondo giluok sirikal mondi. Yes. To Odinga dhi fwenyo kendo ko higni adek ni kore ni gole oko. Ma wacho ni koro ikawo project mkelo ka mar jo Russia wacho ni en ja communist. Koro wuoyi cha bende neno ka koro wuok wacho ni en koro en America, koro en ne joko declare ni Kenya is a non-NATO ally. Mano mi prestige nikech jo NATO ko betie mesa kacha mano sako mokwongo jo NATO bet kuotho to koro jok mok jogi moluoro mesa mar ariyo ni jo Kenya no donje iye kanyo no ket jo Kenya ikanyo jo Kenya koro room wachiemo to nyalo betie bet machiegni kanyo to ga pinje moko modongo to koda winjo weche koro Kenya no mi position no yudano to koro ni ng'at chande e wango koro dhi ketho ni no mi ka wuoyi ni manie loch odwaro ni gino en mondo chiw ka entie to buongo to onge godo nikech ok nyal wuok kata jogo go be koro nene ka ng'at ma janeko ok nyal wuok idhi e piny moro oko kata ja America ok nyal biro Kenya ka to chako attack piny ma America wacho weche moko mag America kan to no sebedo deputy president gore ete ni janeko moro mulal koro mago to kwadewo koro miyo anawacho ni weche mwa wacho kagi wachako mana wacho gi kuwinje gi kae te kaw ya kaw emi dhi mna kode nyime mondo wabed ru piny walosu kamora mora ma untie ni koro sani ubed gi paro mowuok kuomu dogro kodang bedie ta wacho ni mar Lake Victoria kika watudre gi gwendri machiegni gi ta wacho ni mana kaka international airport wan go Kisumu kae gimotimo onge nam gimatimo onge kuonde ge ma pesa nitie pesa nitie ma jaluo di koro mewo jaluo koro ko kwano billionaires ka wuoguru gi paro gi piny mondo fungwa go wan jo motelo mondo wan be wawach ni paro no wuok ka to an go kelna go te koro waneno ko ber wachung waneno ko ber wakete ni mondo sirikal omiwa pesa gi mondo watim go ABCD mondo dongruok obedie ta wacho ni kuyie uketo chunyu ni wan e sirikal kendo koro kwa wuogi ube wacho ni ok wawuogi e sirikand ni makar utu wuok ng'ama biro no kata ka en ja pesa madonjo to donjo ko ng'e ni wantie and one part of that government ok gidhi golo wakura to uga kura eka nyalre wakauru kura wagouru kura mondo sirikand ni odhi nyime dongruok obedie mondo pachu bende mowuok piny mondo bende koro winjie mondo kel pesa mondo waketie dongruok mondo wadongre. Erokamano ahinya, amor kabisa Jakom. Wadwa ni mondo watieki twagni ndio kinyi ni mano masani. But korpol kwa tieko to weche nyalo bedo mathoth ahinya. Kindwa gi jo rabuon kata oganda mowuok masa mar piny Kenya waseyudo ni kare chandruogni ndi en gino moare chon. Kaka isemiyowa historia to gi thuolo ni ndi bende pod gitemo matek ahinya mondo be gikaw jadhano mondo jabunde ni odong. Tim bende inyiso jadhano mondo me osir mana jabunde ni nikech jabunde ni ndio miyo jaluo gik moko bende na ok ng'e ni nyalo yudore. Wach mano mar ne kawo ji kaka jogi ma iriedo e gini endi ma ne en rieko mar ne tamo jomoko mondo mi kik ne yud lemo moro mana en tamo jogi pesa na somo kende abro anyalo nuonu kawuono kendo ikwang'io sirikand Kenyatta iwacho ni jobunde gi noketo jogi mang'eny e kartelo to mano en gima wayudo puonj mwayudo kuom jowatwara ni sama in e sirikal ket jogi mang'eny kaka nyalre to ano kaluoro wacho ni kane be ni Raila Raila wang'ere go chakre mang'eny wan chamo kod Mururu Kamiti kade be ni Raila mabed president mar Kenya ka di nwang'o kata ka cabinet ka en mar G22
dinwang' kata jaluo mana cabinet secretary dobe kata achiel inwang'o ka nokuino kende makende 4-5. Otimo kamano ni mondo nyiso oganda go ni ok ni wahere to dwar dongruok, wan ok waluor ni oganda moko bete, to oganda no to nigi chuny moro ma in ka gidonjo to jogi ema ging'iyo, kata jogi go onge gi tiegruok moromo gi positions mimiyogi kata gi posts mimiyogi go, to jogi go ema gikete. Ncha na wachinu ka kenda kura somo kae list moro wan go ka magi gin history mondo ne picture kata wang'ire kiyo ni ka jogo kawo loch gitimo ga nang'o. Kenyatta kane nie loch nitie ndalo moro ma Kenyatta noketo ICDC kanyal wache in full, to sani mano ne kundi ma pesa donje, ma pesa kok ikete mag dongruok. ICDC ng'ama notelo ne iluongo ni Matu Wamae. Sama Matu Wamae otelo ne ICDC ni, to Central Bank of Kenya, governor ma Central Bank of Kenya ni iluongo ni Duncan Ndegwa, mano jarabuon. Wamae chebele jarabuon. To ng'ama notelo ni National Bank of Kenya ni iluongo ni Stanley Githunguri, mano jarabuon. To ng'ama notelo ne Kenya Commercial Bank ne en ng'ama iluongo ni John Muchuki to jomoko kuom ung'eyo, mano jarabuon. To ng'ama notelo ne Housing Finance Company ne ng'at miluongo ni Mwangi, mano jarabuon. Sana Attorney General mang'iyo chike ne en iluongo ni Charles Njonjo, mano jarabuon. To Minister mar Finance mar pesa ndalono kama koro Mbadi nitie ni iluongo ni James Gichuru, mano jarabuon. To kodoke Commerce and Industry mano ohala to gi petho ni iluongo ni Julius Gikonyo Kiano, mano jarabuon. To kochope weche ma koro itudruok go oganda ma oko pinje ma oko iluongo ni Foreign Affairs ne en Biu Koinange, mano jarabuon. Mano sirikal oserumo, mano ng'eni sirikal ngima. Pesa duto gikete mesa git magipogre pesa nyaka chil kawuono. Wan to wanena to wate mane wamiyo gi loch kata mina ng'inje molwaro. Wan koro jowagi inego mboya tibiro Kisumu ka inego nyaka nyithi sikul, to ae bang'e to ikawo joluo, the entire Luo leadership manie siasa mag joluo te me KPU Odinga geri okete house arrest, oneko gero teri e jela, mane wadong' nyithi kiye kaka joluo, to wane mane waketo gi e loch. Kendo kane koro ndikre gi miluongo ni MOU, Memorandum of Understanding gi Kibaki ka ji dhiye 20 ang'ono 202 elections, to kidonjo ni to kendo gigo sedere bathe, koro wachi bayo no abaya, koro Kibaki kidwa neno ok inyal chopo kuro, kendo koko dogo wuok kendo donge to wan mono miyo gi loch Kibaki tos. Koro ndalo ariyo go dongo romo wang'eyo ni kara jogi ok gin jok maber, ok gin gima chungo chuny gi ber. Ta wacho ni chuny ne mana ja British bende kane kata no pimo chuny dhano monwang'o ni jogo chuny gi ok ber, magi wacho ne ka gipogo Kenya to jaluo ma chunye ber giketna gi jaratwara ma chunye ok ber cha mondo gisiku ka gigore nga. Koro nyithindo modong' saka obedo na ni odni dala miluongo ni Kenya onge gi dongruok, onge gi stability, onge gi kwe madang' gigerre godo, mondo wasik wan wabedo ni kofi gi ti gi luongo nang'o tuoro gi pamba gi mwasiko export ok raw materials mwa export ni industries mag yo west. Koro miyo mago ochopo kama piny bende osedongore, wachopo kama wachopo ni wakwera ni koro kuro kik wadhiye, atwaro kwa bed ga achiel osetamre. Na pimonu bende na kuodhonu ndalo moko nobedo ma atwara no riwre gi ja pesa riwre gi ja dhano ndalo miluongo ni mwa Kenya. Kane wuok gidhi Uganda kaeri kidhi waro kony to kipenjo gi ni ng'ama otelo nu en ng'a, tatwaro semone Uganda nani ochena chikre ni wan to ka Jaramogi pod ngima to wan mane jatendwa, to katwara winjo jaka ma twara bosi na chikre mesa ni wan mano gima no kwa wacho. Toke nendi ja pesa noduogo lokore kodwa e yiero mar 2007 ma ji nochwero remo kendo oganda notho. Be wachno pod lit na nyaka kawuono miyo ja pesa kata jarabuon chuny ok mor. So jogi jeduni wacho ni jogi ok ichak wuoth muchop kaka nochako wuoth gi kore bong'ado ni moya gi kore kata ne muchopo wuoth kende. Jo British kano biro kama colonize Kenya ne gibedo gi saka be opi ng'eyo ke gikuotho gi dhogi, wacho Kiingereza
gikuotho gi dhogi ma sama gidhi timo iti kia gima ne giwacho gito ging'eyo gima ne giwacho gi Kiingereza. Gin gikuotho ma gipimo wach ma gikan ma giling ma gidhi gitim. Sama idhi kode to no osekete ni mtego moreyo. In idhi gori mtego ma gin bei mane gichiko. Idhi gori idong kanyo eto dhi mbele. Miyo kapok ung'eyo gi malong'o. Kapok ung'eyo gi malong'o doguru chien kik uriwri kodgi gimoro amora ni sirikal ni loch. Gibiro tiyo kodu mondo uhiny jowegi nikech ok gidwaro namba achiel. Jakom wach moda ni mondo wach meda ni mondo ami thuolo ni endi mondo iwuoye go ganda na makaluo gi endi kotenda kod mbaka ma wagoyo ewi jarabon kata mana jadhano japesa gi jabunde. Wach mogik ka watieko. Ng'ato nja nowacho ni e Kenya ka kung'iyo koro man to en homework awinjo moko biluongo ni work mwaweugo mondo udhi go dala. Ni kibet piny ming'iyo Kenya ka to at any given time nyiso ni saa asaya ming'iyo sirikal manitie to ariyo nyaka bedie iye. Ok ng'at achiel, ok adek be. Ariyo. Kochako 60s ne en Okuyu Jaluo. Mokethre ni to kaw matin to koro Okuyu obedo gi Jakalanjin. Tiwacho ni sama ne Jakalanjin odonje loch ka koro Okuyu seyane ma bende no kaw no donjo mana nikech ni mondo constitution ni mano wacho to ne nitie jok mane miego no ng'eyo ni odonjo ni to jogo gole. Omiyo ka nodonjo ni tiwinjo mana ni is a passing cloud, Moi is a passing cloud. Jogo kane miye loch to bedo gi jo-Kikuyu go ma jojo gire mane chiegni mane wuotho go kage kacha. To mathin ni kochopo Kanye Kenyatta tho koro jojo giri konye ni taye ni to jogo osechako plan ni mondo gole loch oko. Ema koro jowa donjo godo kwang'iyo ni ok wadoge sandruok mane wasandre gi jo Uganda ni e 1960s ja. Magi dang kwa gi kawo loch ema ne okelo kuma 82. Koro Moi temo taye sama Moi taye ni Moi ogolo godo bunde e lwet Wakamba motero miyo Jokalanjin kendo kane mang'eny di Moganda ne bendo kete lweny mang'eny gi polisi mang'eny kabisa. Koro kawuono wanyalo luongo ni jobunde. Koro jobunde ni odhi kode Jaluo keto bathe, Okuyu bendo keto bathe. Kanyo ane to uneno ka kendo koro duogo ni Okuyu donje ma koro wacho ni Kibaki tosha. Kibaki kodonjo waweyo koro kong'ongre ni japesa odonjere gi jadhano Jaluo. To mathin ni to jogo sekethre, Jaluo iketo bathe, jogo dwa dhi kende. Kika gitimo gik moko ok nyisu kuo ng'eny. To Jaluo ok dwar mano. Koro igolo Jaluo oko nikech ong'eni Jaluo biro gogo koko. Igolo Jaluo. Ema ne okelo lweny ma 2007. Mano no kethre. Ka koro 2007 ma gini kethre ni ting'eni koro japesa manie sirikal kende. To jadhano gi jabunde ni oko. E dhawo manowore malich macha chande. Mokel kwe ma okaw jadhano odogo mosre gi japesa. Kibaki Israel mosre maketo odhi adhiya. Kanyo ochopo ndalo Uhuru kendo neno ka koro Ruto oriwre go Uhuru, japesa oriwre gi jadhano. Gigi japesa oriwre gi jabunde magi rule. Kendo ni neno ka koro koko wuokie kendo second term mar Uhuru mondo gol jabunde kane koko siwuok cha. Odhi odwaro jadhano mondiki ni handshake. Mano sirikal jibete jariyo kendo. Koro ogol jabunde oko. Jabunde bende koro odhi ong'iya to wacho ni an kar jadhano kama dwa baro nyadiriyo. Jagine kar japesa kama dwa baro nyadiriyo. Modhi odonjo Mount Kenya mobaro modonjo kodgi e sirikal. Kendo kanyo koko wuok tineno ka koro japesa chokelo koko. Koro mondo ket japesa oko mondo rule no ywayo jadhano mokelo. Koro agwambo gitimo godo gine machielo broad based government. Koro nyisi gima wabire ni ane gini nyisowa ni at any given time nenre ni jadek gi kum jadek gi jabunde gi japesa gi jadhano Jakalanjin gi Jakikuyu gi Jaluo jariyo kuom gi nyaka bedie sirikal eka sirikal no nyalo dhi nyime. Ka en ng'at achiel to yot mondo goye piny gi jariyo go koriwre. Koro miyo jariyo bete iye to ng'at achiel bet oko. Kawuono ni kaponi
jaluo ogol to japesa pod dok adoka gi rule gi jabunde. Kapo ni jabunde ogol to japesa nyaka bi dwar jadhano jaluo ni mondo gi rule godo. To wawachonu ni koro sani wan e sirikal iluongo ni bread based government. Jadhano ni jaluo ni ok wadwar wuok ka kendo nikech wan taxpayers, sirikal en taxes modil godo aito pogo to wadongre godo to wabedo gi ngima makare. Kik wawuog uru e sirikal, onge kuma chielo merang idhiye kiwuok e sirikal, idhi mane opposition. To nyaka ne nyuolwa gi generations moseluwa wan wasiko mane opposition. Koro kanyo ok wadogie, wasebete wajony. Koro wadonje e sirikal, ok wawuogi. Omiyo wakauru kura, gima dang' mi mon wawuok en wakaw kura mang'eny kaka nyalre, wago kura mondo wabed e sirikal. Obed sirikal ma 2032, obed sirikal ma biro mo 2037, obed sirikal ma 2042, mago duto nwego bed ni wan joluo, wan koro wasika iye kanyo. Jakom yiena mondo akaw thuolo makende agoni erokamano e thuolo mari mikawo mondo wago kodi mbaka e wach mar jabunde, japesa gi jadhano. Inyiso gi wach maduong' ahinya kendo wach monego bed ni ka nyaka gi e thuolo ni oseromo loko pache ma ging'e maber ni kare kamogike ni en an kaka jadhano nyaka koro a support kata mondo achiw sir mara ne jabunde ma ok japesa. Nikech japesa onge samoro amora ma japesa biro makonye kata sirie jabunde. To bende onge seche manyalo siro sana jadhano ni to ok omor koda ahinya. Agoni erokamano ahinya. Nitie wach moro mikelo machieng' moro kiyie to bwa chako ang'iye. Wach mano mar ng'eruok. Kiwuoyo kuom jaluo, tang'o monego ing'e kuom jaluo. Kiwuoyo kuom jarabuon, tang'o monego ing'e kuome. Kiwuoyo kuom ng'ama kama, tang'o monego ing'e kuome. Yiena mondo ka thuolo moro chieng' mabiro chako losore, to bwogo e mbaka mondo koro jaluo ng'eyo ni kare kidwa wuoyo kuom jaluo to magi characteristics kata gik minyalo somo kuom jaluo kasto gi dhoudi mamoko mondo mi koro wuodhni endi ka wang'ere. Erokamano jakom nyaka odiochieng' machielo agoni erokamano. Nyakoro maka jwang'o bedo thuolo endi mano makare mabende wago mbaka ka endi koda ka jakom Lake Basin Development Authority mano James Oredianga ma wang'iyo kode kanyo endi mbaka e kind jaluo kaachiel koda ka dhoudi mamoko to osebedo machal nade. En mbaka mamit ahinya. Pod inyalo mana luwe bende kokalo kuom line magwa mag tudruok mopogore opogore Facebook, Twitter, YouTube kaachiel koda ka Instagram. Riti masani endi nyinga Henry Okech bedo koda ka thuolo machielo wararad kod odiochieng' rogo makiny kama bende kiny wanabedie koda ka Commercial Head of Commercial Services mano mar Kiwasco, Madam Elda Odongo. Ineno Color TV. Color TV machiegni